nono. Wachako gi weche mag somo. Marjorie McGoy nondiko book Coming to Birth. Margaret Ogola ondiko The River and the Source, ka Asenath Odaga nondiko Endless Road. Gini moko kuom jondiko mapacho ka majandiko machielo maja klas 10 gombo mar chopo kuma ne gichope e sekta mar somo e sama olo buge mokwongo Naomi Mora gi buge miluongo ni The Day of the Dread. Mae sigande. Kane ochako ndiko, Naomi Mora ne okong'eyo ni herane biro chopo kuma ogolo buk kapod en japuonjre. Gino mathoth jondiko kaw higni buora kapok gitimo. I began my writing journey during the COVID-19 pandemic holiday while I was at home. Naomi Mora Nyakioga en jaklas 10 e skund nyiri ma Kebabe maidore e kaunti ma Nyamira. Wach japuonjre mar Kisungu dendo ndiko mare kapod en e skund primar emochope kae kawuono. This writing came as a result of the information I had received earlier from one of my language teachers that I can make a good author. So during that holiday, I thought that was my free time to give it a try. So one day when I was going through my books, I found one of the compositions that had impressed this teacher about my memorable day. Min Mora wacho ni nyathine nochako hero ndiko kapod tin, kata bedi nokomiye paro matut, kata tok yudo kondiko otese ne bukne mokwongo manoluongo ni Korofi the Lazy Boy mane okogo chapa. Mae kaluwore koda nok mar omenda mar lose obed book. Wakati wa likizo alikuwa anakuja tu anaandika vikaratasi, anaacha tu hapo kwa meza. Niliposoma niliona tu sasa hii ni nini mtoto anaandika, mimi naacha tu. Niliona kama ni mchezo. I was very challenged, like, we don't have funds for moving this talent forward. My first manuscript, Korofi the Lazy Boy, did not succeed in terms of publication due to lack of funds, which was not concerned due to poverty. But I had that desire of taking it to the cyber to get it typed. Mora nondiko buge mar ariyo manoluongo ni My Greedy Grandmother, kabange noloke ni The Day of Dread gi sir mar jalmoro mane owuok oko mar konye goyo bugni chapa. Being an author myself, I knew that it was not going to be easy. It had to involve quite a process, but I was ready to take her through that process, much as I knew it was going to be costly to publish her book. Owacho ni ndiko okyot, kachune mondo omed seche mag ndiko kopogore gi thuolo mag dhi nyime gi sombe mapile pile. I was trying to pass an encouragement to those who have lost their hope by losing their beloved one. They need to know that when challenges come, they just come to move them from their comfort zone. Japuonj maduong' mar skund Kebabe, Beatrice Bironga, owacho ni nofwenyo talanta Mora mana jumbe ariyo toko riwre gi skunduno kane olando wach manyien e parade. End term results that we released yesterday, she was number 5. And apart from being number 5, that is, she's in the top 10, she's number 5. She's also topping in a subject called History and Government. Naomi nigi gombo mar bedo jafuambo gi keyo kopogore kod medo ndiko buge mogeno ni biro timo maber e pacho ka. Manolek